Lero wach moro. Wach machielo ma bende adagomb mar penji kendo e kinde ma bende pod ibiro medo wiye e wi wach ma bende ang'adi kano. King'iyo boma ma Kisumu kata counties mag Nyanza e yiero ma higani, wanyalo wacho ni ombulu ogo e yo machalo kaka mane? Nikech wang'eyo ni nitiere duond buche mopogore opogore ma yande nitiere kata e riwruogno mar Azimio ma bende yande ochungo josiasa e laro kombe mopogore opogore. Wanyalo wacho ni ombulu kata siasa e kaunti ma Kisumu e yiero ma higani obedo machalo nade? Par ni wantiere nyaka kod jogo ma nyaka sani oselanda kaka joloch. Moko kuomgi wuok e duond burano, kata wanyalo wacho ni thothgi wuok e duond burano mar ODM. Matiende ni duond buche mamoko go ponono akia kaka odak. Mana kinyalo leronwa ka intiere e kaunti ma Kisumu kono, Maureen. Joyce, en adier ni ji nogo kura, to gimoro ma daher wacho kendo e gwengewa mancha wuothe kata ndalo campaigns en ni sani wasebedo gi gima na awacho mbele kanyo ni political maturity. Sani ninya yudo ni Kisumo kae, obed ja UDA, obed ja independent, obed ja DAP, obed ja party mane, noyiene go campaign ne maonge tulo moro amora. Kaning'iyo jo ODM be, gin be ne gigoga campaigns gi maonge tulo. Though ne wantiere gi gwenge moko ma inya yudo ni waluongo ni hotly contested areas, ma kata nyoro kana wuotho e polling stations moko ariyo e Kisumu Central, ne wayudo ka ji owuok oko mang'eny mar go kura, to magi ne gin ji ariyo moa e duond buche mopogore opogore. Koro mana kaka nasewacho mbele kanyo, ji osebedo, dongruok moro osedonjo kuomwa ma sani wanya yie ne ng'ato ang'ata mondo obi ochung', obed ja independent, obed ja party moro amora. Kane wang'iyo results manosewuok matin, manosewuok mag kata jokombe mag county assembly miluongo ni MCAs, ne waneno ka gwenge mang'eny nitie mana party achiel ma ODM nokawo kombe mang'eny, but mano ok nyis ni jomoko nok ochung'. Ji nochung' mang'eny, kendo king'iyo results iyudo ni nitiere joma nogonegi kura. Mano en a very good picture for Kisumu County gi gwengewa moko ma kaluo. Taparo ni mae ka waendelea godo mbele, ma kapo ni kata jomolo kawuono, ang'e ni sani nitie results ma kendo wuok from the county, from the constituency tallying centers, ageno ni kata ka wawuok oko sani to wadhi yudo ka ji jomoko celebrate to jomoko yie loch, mondo wabed gi Kisumu maber, wabed gi Migori maber, wabed gi Homa Bay maber gi gwengewa moko ma kaluo. Para ahinya, Maureen Kemunto, ka intiere boma ma Kisumu kono. Kapod wadhi mbele kod twak marwa nyaka Ramogi Ajwang', pod anyalo medo ni e kaunti ma Kisumu nyaka sani waseyudo duoko no mar